Jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne okwayo jo-Kenya mar mondo mi gitem gibed kod horuok e kindeni mago ma bende piny owacho manyo yorego ma bende ginyalo duoko godo chien nengo mago mag modhi. Kithure Kindiki ne owacho ni chwalo kanyo modhi ka owuok e pinje mano ma oko kawo kinde malach kendo kata meli mago ma bende ting'o modhi maket koda mago bende kawo thuolo malach mar mondo mi gichopi e pacho kae. Bende ne oyango ni piny owacho mamalo dine ok okawo okang' mano mar medo osuru mano ma bende ijogo ne modhi e pacho kae ka owuok 18, 16 atimo mos nyaka 8 ka dine nengo mano mar modhi ok oidho ka owuok kata nyaka 300. Sisi kama serikali, kwa sababu nimesikia kuna watu wanatoa maoni, oh, serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi, ndio sijui kuwe nini. Mimi nataka niseme ya kwamba tunajaribu kubalance mambo mengi sana, kwa sababu hatutaki hizo bei ama maisha ipande sana iumize wananchi mpaka wananchi wakuwe na uchungu, lakini pia lazima tuendeleze nchi yetu, kwa sababu hao wananchi ambao tunapunguzia kodi ndio wananchi wanataka barabara ijengwe. Ni kweli si kweli? Wale wananchi tunapunguzia kodi ndio wanataka tuongezewe stima, tujengewe soko. Mumesema hii barabara ni muhimu. Hii barabara inajengwa na kodi yetu kama Wakenya. Kwa hivyo lazima we strike a balance between the need for us to manage the cost of living, but also the need for us to fund infrastructure and other economic enablers that make our country grow. We must strike that balance. The taxes that you pay is for roads, is for electricity, is for water. Already nimesema maji iko njiani, barabara ndio hii, stima ingine imefika, ingine iko njiani. Hata zile barabara zimebaki, tutaenda kuzianzisha. Hii barabara inajengwa na kodi yenu, lakini vile vile nimesema tutahakikisha kwamba mahali tunahitajika kufanya jambo kupunguzia mwananchi mzigo, tutafanya hivyo. That is how we are going to build our country, kwa sababu we need money to run our schools, school capitation. We need money to build roads. We need money to build electricity installations. But at the same time, we will make sure that wananchi are not affected. And where necessary, we will be making adjustments like the adjustments ambazo already tumefanya.